Koram gajong jagoro maduong' mar riwruok jodong luo jaduong' Adera Osawa koro wuok oko ka kwedo yiero mar Odungiranda kaka ker mar luo. Osawa ywak ni en manyo en ker karakanyo en manyo en kod sir maduong' mar jodongo to kata kamano jo siasa nyodonjore e chenrono ma oloko loch mare. Osawa mawuok e kaunti wa Migori wacho ni jodongo ma Migori Homabay kod Kisumu nyomiya sir maduong' kipimo kod Odungiranda kendo en manyo geno kao lemono mar ker. Kata dok ni okomor kod duokono wacho ni onge okang' mora mora mar chik mobiro kao mak mana ni okobe timo tich mora mora mar dongruok mar riwruogno. Motimno kata announcement motimno ok riw joluo kata matin kendo eka koro pogo gi moloyo nikech gima otimore gima announcement motimno otimi atima ka against the will of Wases. General consensus nyomiyo ya kendo nyochako miyo ya county mar Migori te kaeto ka chande to county mar Kisumu apoge diere kod Odungino kendo county mar Ginene mar Siaya apoge diere kod ng'amiluongo na Ayaga. Koro gikao Ayaga ni number 2 to Odungi number 1 kata da bed ni gidwaro ni mondo abed number 2 mar Odungi okanyal nikech no en kod minority support ericha kiketo go top mago gine gik makata kwang'iyo gine gik mosegoyo gine ODM team okabi participate in any activity mar Luo Council of Elders nikech ok en mar jodongo en mar an individual motivore no okoriwo joluo kore kopogo gi yiero mar ker usually timo kod consensus mane okobedo based on Wases no bedo based differently from what has come out to be seen.